Doho koro yiene jomin buche were gi bura mar mibadhi ma osebedo kaluwo jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua. Mae biro bang' winjo kwayo mar jomin weche manyolero ni nonro kod neno mane ochiwe burano okoromo yawone achije ketho. Ma koro nyiso nang'o e lai mar yudo ratiro e pachoka. To the substantive application by the prosecution to have the matter withdrawn under section 87A of the Criminal Procedure Code, the application is hereby granted. Now, the accused persons are hereby warned and informed that they may be rearrested in future and on the same or similar charges. Mano e kaka bura mano mako jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kod jomoko chiko mar mibadhi mar omenda maromo bilion 7.4 owito oko mar doho. E kinde winjo burane, jang'ad bura maduong' Victor Wakumile nyo wacho ni paro mar wito oko burano nobedo kaluwore ni bado bila mar okwach kich ne ok ochiwo neno moromo dhi nyime kod burano. Wito oko buch Rigathi chopo kwan buche duto mosewito oko nyaka miede gi wiye nyaka ne kweth mar Kenya Kwanza kao 10 piny Kenya dweche 2 mokalo. Wach ni koro kao thoth oganda ma pachoka gi wuoro ewi chenro mag yudo ratiro ma pachoka. Kendo kot mar Kenya ka ok onyal bedo kod gadieri. Yin anyalo wacho ni ng'ama jakugno mokwalo gweno kata mokwalo tong' ema nyalo lune kes maber mayudi, kendo kes ni onyisa ni ratiro mar japiny onge totally. Thoth oganda ok mor kod kaka jotelo koro iluoko mapoth. Pato an ka yanyo kata ng'ato ka adhi matieki to Aisa Juma kata Gachagua gi apply e court to giwegi aweya. Kose gigi ng'amo oyal gi ni ang'o motimore kare jok matimo nonro gi ne ok ging'eyo tijgi maber kose en ang'o ma miyo gi kao thuolo mang'eny kendo gitiyo gi pesa mar jopiny ka gitimo nonro gi to andiet ging'eyo maber ni nonro gi kare onge kuma dhi tere cases gi. Ber mondo gin bende onon gi mondo penj gi ni tang'o momiyo gitimo gik ma ok owinjore, gik ma fake. Okil Maxwell to wacho ni chiko yiene ogai mar jomin buche mar wito oko buche ma ok ni kod neno moromo. DPP nigi teko mar chako kes, mar chwalo kes, mar tayo kes e court, to kende ne minyalo golo kes kata otigo kes e bura. To kot wano tim kamano nyaka kwa court, nyaka okel kwayo e mbele doho. To doho biro rango to biro ng'iyo oyie kode to nyalo golo kes. Koro miyo gima otimore kawuono no en gima chik owacho. Kata kamano, Maxwell wacho ni nenore ni ogai mar jomin buche Nudin Haji ogodhoge bor kod ten siasa masani, kendo moko kuom gigo mosebedo kotimo ok oluwore kod chik. Tich motiyo mamkatiwa mieno ok dwar ng'ama ongore konchie. Edwaro ng'ama ochung' katikati kendo ochung' gi mijingo moko luoro ng'ato kata oluoro ng'ama duong'. Haji nyaka koro dhi dala otim gima most honorable ogwe tao osewacho gi dhoge no ketho chik. Nitiere jo Kenya minyalo yier manyalo bedo manyalo tayo weche mag donjo ne ji e doho machalo kamano, lakini en sani oseketho nyinge ofis kama obedeno kom mobedeno. E bwo tend William Ruto, jomin buche osewito oko buche mathoth mano mako moko kuom jotelo moyiengore korka kore e siasa. Dwe mar 10 higa mokalo, Haji nooro kwayo mar wito oko buch mibadhi mano nywando Aisha Jumwa, masani en jatend migawo mochung' ne jotij piny owacho. Haji bende nowito oko bura mano mako gavana machon mar Samburu Moses Enol Kulal manyo gwel kaka jagoro mongirore. Buche mamoko mosewito oko ting'o mano mar Ben Chumo mane en jatelo kambi makeo teko sitima e pachoka. Bura machielo en mar Mithika Linturi masani en jatend migawo mar pur